Cleophas, an gima ng'eyo ni siasa mar gorruok, siasa mar negruok, en siasa ma ok onego bed ni wayiene ni mondo nya e dalawa mar Luoland. Obed ni en Homa Bay, obed ni en Siaya, obed ni en kanye. Penjri ane japiny kama intie ni sama isenegori ne ng'ato, ji adi mosetho e weche mag siasa gi, ma ja siasa mani gore ne okaw ting' ne mar family ne, from nyathi manowe, dhako manowe gi joge manowe chien. Ja siasa mane ibiro ni onge kata di onge achiel. Now japiny onego graduate ni siasa niendi en gik ma wang'iyore godo, wamanyo godo dongruok magwa wawegi to gi dongruok mag pinywa. E pogruok mar paro e siasa ok en pogruok mar jamii, ok en pogruok mar oganda, ok en pogruok mar anyuola, en pogruok mar paro. Mana kaka paro no nyalo miyo ng'ane riek to ng'ane ofuo, ng'ane engineer to ng'ane doctor. Kwase yie ni magi kaka onego bed ni watimo, to konego bed ni wakawo wach mar siasa to kelonwa nek. Siasa oyieni e ratichi mari mondo iluw bang' ng'at moro amora mitimo nade midwaro. Onge ng'ama otami ni iluw bang' ng'ato midwaro. To onge kama siasa oyienie mondo idhi iketh ratiro mar ng'at machielo nikech upogru kode paro. Omiyo gigo matimore okan nawacho nikech orengo nogo kata ng'ama chielo nogo. Lwenje matimore kata mana Homa Bay County ok timre nikech orengo no obiro kata orengo ne onge. Nitiere gorruok moko matimore kata mana kinde wanyoro ne nyithindo moko kane gi Kisumo no chako muche chako gwela stage kanye nikech jomoko no dhi Kisumo, jomoko ne ok odhi, jomoko ne jong'ane. That's something like that. Nothing to do with the Orengo, nothing to do with the governor. His Excellency Gladys Wanga. Gini en pogruok mar paro. Koro jomoko ng'iro jowetegi mara madhi mara mobedo nade. At the end of the day, magi endi gin gik moko monego bed ni wa calm down. Kaeto wadok piny wang'iyo ni to ang'o monego bed ni wang'iyo. Gima onego bed ni wang'iyo namba achiel. It's not Orengo ni kanye, Abdul ni kanye, ang'o ni kanye. And josiasa bende weche moko ma wawuok godo ma idwa ng'igo kaka idhi pog lemo. Ka wang'iyo gigi te, kata mana broad based government, the bottom line onego bed ni what kind of development maka Abdul dhi kucho to dhi kelne jopiny. What kind of development ma ng'ama chielo nyalo dhi timo nade nyalo dhi kelne jopiny. Magi mwang'i ng'ane odhi okaw kumo aye okelnwa ka. Ng'ane okelnwa kocha okelnwa ka. At the end of the day, wagero pinywa. And gima wagero no endo ema wabiro bedo counted for after we exit the scene mar siasa. Not the number of people monegi under our watch. And I'm telling you, it will come to haunt us. And I watch a pile kinanuoe ni jonek ni mang'eny mane chiro ka chiro nigi janeko. To jonek nigi 90% gima ne timo momiyo koro janeko timo nade onge. Inyalo kawo ni itimo gigi nikech ni siasa sani nikech inyalo kadho kode nyakwari ndok leunda mari chieng' gimoro nomaki. Omiyo let us focus on that. But above all, wanyithi Nyasaye, wang'iuru ni to ang'o ma wang'iyo, ang'o ma dware wang' pinyni mopogore gi piny ruodh polo bende. Mag pinyni biro karumo kama wadhi dake maming'a piny milele na milele en ka wasewuok ang'o ka wasewuok e sin. Mane gima onego bed ni ringe pachwa mondo waweuru maundu mawuok ka gi kacha. Onge lazima ni nyaka abed jatelo, tabed ma jatelo gang'owa gi lweny. We jopiny onyier koda. Girwaka telo kaka koro jokachwa dhi rwaka telo mayomni. Telo mamol, maonge gimoro ma ji ogore. Kato wakawo gini, wailoso yo makare. Erokamano Dr. Abdul. Isa Juma 5 e YouTube wacho ka Dr. Abdul Ramadhan awinje makare. Jokarachuonyo te obet piny